Sinde mafuyo ma kamera kod gige lweny ma tekogi thoth miluongo ni missiles e lwasi ma piny Israel. Mosekelo luoro ni Israel inyalo monj kod piny Iran. Ma itilo mokwongo ma pinje manenore kaka jowasigu chako rakore e kinde ma lweny margi mosebedo kadhi nyime kuom higni 2 kokalo e yor apanda. Kuma jolweny piny Israel lero ni pinje mamoko ng'waso gige lweny mag missiles maromo 300 e lwasi mar Israel. Israel bende oyango ni onge lal mathoth moseneno, kata kamano ojiwo pinyno mondo obed akicha. Israel oumo yie piny ni ok nogo chonge piny kalure kod monj ma piny Syria manoyo ka ji 7 ne owito ngimagi koting'o nyaka komanda mar lweny.